Chuni jima kwan gi romo 1,500 koro dwaro kony mar chiemo e kaunti ma Mandera. Tend koro gwenge go ma osebedo kod thoth manok kuom higni 5 mosekalo koro wacho ni chenro mar pogo chiemo osemed jiw mondo res jodak e gwenge ma ngaji okwako. Familia ma kwan gi romo 60,000 mamoko gin jok modak kod ng'ol ma bende koro igeto kod kony mar chiemo. Gavana wa Mandera Aden Halif wacho ni mine, jodongo, nyithindo ema ibiro mi thuolo mokwongo. Halif koro kwayo riwruoge ma ok gin mag piny owacho mondo jiw chenro no, kama koro yangore ni gwenge man e imbo mar Mandera ema winjo pek mar ngaji moloyo gwenge mamoko. Kukutana kwetu leo ni kuzindua hii chakula na target yetu ni kama familia 60 households with 60,000, sorry, 60,000 households. We are targeting 60,000. Now, from the report, from the February report of the short range assessment report, our population that's actually facing the acute food insecurity is almost 550,000 households. And it will continue becoming even worse as we approach this month. And inshallah, we pray that we're going to get the March, April, May rain. Otherwise, the situation will going to be very bad. I can report that since 2020, we did not have good rains that we can report that imeweza kugenerate pasture na kuweza kusustain livelihoods. So, and we are now in 2023. That tells you that, imagine compounded effects ya mvua kupotea tangu 2020 up to today, then things are bad.